Jalup jatend piny Kithure Kindiki ochopo e piny Uganda kawuono ne romo mar ariyo mar riwruog pinje Afrika masiro chenro mar duoko kare chal mar kwee piny Somalia. Chenro ma itayo kokadho e riwruok mar AUSSOM. Romo makamano okelo kanyakla jotend pinje Afrika mopogore opogore mar lalruok e paro ewi kaka inyalo med siro okenge mag nyayo kwee e piny Somalia kod okenge manyalo konyo bero ngima Uganda e yore mopogore opogore. Mano ni chenro duto giko odok e wang'e kaka chon.